Nyalejo, nyalejo. Nyathi, nyathi. Nyathi Nyalejo. Nyalejo, Nyalejo. maniwero ni endi. Aparo ni en gi 2 weeks nyaka nigole. Nyathi Nyalejo notimi ang'o? En achiel gi jajuok oidho juok. Oh. Mano is the other name. Nyathi Nyalejo. Obagi donge. Obaga. Ai, see. Okay, nyathi Nyalejo en nyathi ng'ato kaka min gi en Nyalejo, olemo e Lejo, Lejo Maria. Oh, Koro ing'e nikech ka iluoro mari, imiye luor moro ok inyal luonge gi nyinge. Koro nying mar Nyalejo nong'ere sana. Koro naloso thum nyathi Nyalejo. Yeah. Ka watieko mapiyo piyo kabisa nikech time aneno ka korumo. Kaka iyudi e mbui, mafans magi nyalo yudi gi nying mane? An gi just single name, Aaron Siwo Nyasembo. Kamoro amora sani wendena nie mdundo kila mahali, mdundo, Boomplay, Skiza Tune, unaweza weka ngoma zangu TikTok, Facebook, YouTube, niko an kamoro amora gi nying achiel mar Aaron Siwo Nyasembo. Erokamano kuom biro e studio mar Ramogi Aaron C. Wamor kodi ahinya kendo wan wakwayo ni hawi maber e tiji mar thum ni endi. Ang'e ni ok oyot, lakini keta keta kinda donge. Erokamano. Mit mar atari nyaka Ramogi Jong mana kaka ineno e ondik e screen kaendi, Aaron C Nyasembo, kamoro amora, platform moro amora, follow, listen to the music, share gimoro amora. Kamano e kaka wa support ma artists kata wasanii ma limo e studio kaendi. Wadwa ni wadhi waywe matin, kwaduogo bang' thuolo machuok wantie kod